Ramogi medo dhi nyime. Japuonjre achiel mar skund sekondar ma Lwala e kar chung od bura ma Uriri owito ngimane kar yo mamoko yudo thieth e od thieth maduong' ma Migori bang' nyamburko mar obila tuomogi. Wach masirano ne ong'uko yore mag wuoth e apaya mawuok Awendo kadhi Migori e kinde mane jopuonjre mag skund no bago ng'anyo kendo dino apaya no ka gikwedo masirano. Kaluwore gi japuonj Frank Aol, obila ne lawo nyamburko moro kido mar Probox mane otamore chung mondo mi timne nonro. Jalup County Commissioner ma Uriri Monica Kang'ethe wacho ni pod giyango gimane nyalo timore ka osingo timo duto mar yango adieri ewi gimane okelo masirano kendo ni biro kawo ndamo ne jal mibiro yud kod ketho. There's an accident that took place around Nyarago area just before you get into the school compound around Lwala. Some police vehicle was trying to chase a Probox. Seemingly, they are saying that the Probox had some illegal drugs. So in the process of trying to speed up to catch up to the vehicle, an accident occurred and one of our students passed away. Sitaki kusema makosa, unajua sitaki kuweka makosa before we do preliminary what? Investigations. Lakini yule ambaye atapatikana na makosa, as the MC has said, justice will be what? Will be done. Kwa sababu hii Kenya lazima sheria ifanye nini? Kwa sababu kama watoto walikuwa wanapitia kando ya barabara, tunataka kujua what happened.